James Okoth, Ramogi TV. Jatatije kambi mar Kenya Pipeline Company KPC Joe Sang ose yango kenge magiseketo neno ni ohala mar sombo mauta kokale nam lolwe nyaka piny mar Uganda omedore kokale odundu mar Kisumu Oil Jetty. Oyango ni dwaro margi maduong' en neno ni giduoko chien kwan mag terende makomo yor apaya gino mabiro konyo duoko maseche mag apaya bende chien. Sang wacho ni nyaka gie sani Kisumu Jetty osesombo mo maromo lita 30,000 nyaka ei piny Uganda kokalo e nam lolwe higani kendo gimedo sero kembe mamoko mapacho ka mondo mi oti kod odunduno e ko modhi magi. The Kisumu Oil Jetty was not used for some time. We started using it from early this year. And the reason is the Uganda side, which is on the side of Entebbe. They were not ready. They are now ready, and we've transported over 30 million liters of petroleum products via the lake. We're then able to reduce the impact again on our roads. It's safer, and it's very efficient in terms of time. In coming months, we are looking forward now to fully launching it, and it will not be able to serve, apart from Uganda, it's now closer to serve the customers of Rwanda, Burundi, and DRC.